Jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni sani endi koro pesa ma ibiro ti godo e weche mag timo nonro e pacho kaendi mibiro keti e lwet bede migepe mochung' ne timo nonro mopogore opogore e pacho ka mabende ong'ere kaka research centers kata research institutes koro omedi kowuok e kuond atamalo 0.8 nyaka kuond atamalo 2. Kane wuoyo e kaunti ma Nakuru, Ruto nowacho ni mar mondo mi piny Kenya obi ochopi e dwaro mare mar weche mag timo nonro kaachiel bende kod weche mag dongruok, onego bed ni koro bede migepe ma ochung' ne weche mag timo nonro go endo koro imedo juolo kod lipia maber manyalo konyogi e timo nonro makare. Nowacho ni mano emomiyo nochuogo bad migawo mochung' ne weche mag timo nonro machalo kamano endo e thur kaendi. Jatelo no endo ne wacho mano endo e seche mane otimo limbe e gwenge mag Nakuru kuno endo kuma bende ne owacho ni gibiro dhi nyime kod neno ni gibero ngima oganda jo Kenya kokalo kuom temo dongo ohelni ma ji ochako e pacho kaendi kaachiel bende kod neno kata mana sekta mar somo bende obedo kare e pacho kaendi. That the government of Kenya is committed to scaling up the National Research Fund from the current 0.8% of GDP to the required 2% of GDP. I deliberately reorganized government and created the State Department for Research, Technology and Innovation, and will ultimately raise our national research budget to close to 1 trillion shillings in the next 10 years. Through this fund, we expect our universities to stand at the forefront of research, innovation, and technological development. Our research intervention and coordinating and creating more synergy so that research in all the fields is coordinated, is funded appropriately, and is scaled up so that we can benefit from the outcomes of research, be they in innovation, be they in business, and in all other ideas that gradually develop into businesses and into intervention.